Luoro kwa gweng' ma Tunene ward ma Moto Siete County ma Trans Nzoia bang' ka ng'at achiel nochuogi asere bundie kaluwore gi ywaruok e wach lowo mar ekal 716 e kind okebe moro gi jodak 360 kar chung' od bura ma Cherang'anyi e kaunti ma Trans Nzoia. Lobno osebed ka ilaro chakre higa mar 1971 bang' ka okebeno nong'iewe to bang' higni 4 ywaruok nochako mienjo kane koro imanyo obok mag lobno kata title deeds. Jodak makono koro medo sayo obila kuom dhengore tich e kinde ma chal mar arita e alworano medo mana kethore. Gidwaro ni jatend migawo mar lope mondo odonjre e wechego mar neno ni giyudo ratiro margi mondo gidhi nyime gi chenro mag dongruok maonge luoro moro amora. Akileta askari kukuja kusimamia shamba na kuleta wauni na mishale kukuja kutupiga na kukata shamba ya mwenzetu mmoja ambaye anaitwa Jeremia Cheruyot. Saa hii ameruka kwa mwingine anaitwa Abraham Kapkoko. Ako anafagia. Na huko tumeshangaa serikali OCS, OCBD ameleta askari kukuja kuchunga hawa na wako na mishale mpaka wamepiga mtu na mishale. Powers, the little powers we have ndio tunatumia sahi. Tukitaka serikali waingilie kati, watusaidie. County Commissioner, where are you? Wewe ninakuangalia kama County Commissioner. Ungekuwa mtu wa kwanza kufika ground kujua watu wanaendeleaje. Instead wewe umehepa. Sub County Commissioner, where are you? Watu wanateseka.